Letge kuyo kwako familia mag jopuonjre manyocha otho e masira mar apaya, masira mar mach e mach skund nyithiro manyiri ma Utumishi Academy. Anyuola kod osiepe pod ntiere kod achiedh nade ka jopuonjre manyocha otony e masirano bende pod masira weyo kod buok gidang'ni. Jafwambo marwa Dan Olunde miyowa lit kod ler mar masiganano. Wede kod osiepe ochokore gweng' ma Teachers Bay mani Gilgil kaunti ma Nakuru e lamo makende ne familia mar Esther Nduma, min japuonjre Nicole Muiruru ma ja grade 10 manyocha otho e masira mar mach e skul ma Utumishi Academy. Vile kulipambazuka ndio kutufungulia tukaingia shule. Wakatuambia tutaitwa kulingana na darasa la mtoto. After hapo kuongeleshwa wakaita watoto, wakasema wazazi tutambue watoto yetu, lakini mimi vile niliangalia sikupata Nicole. Anyuola ni nyoni kod lek kod geno gi nyathigino, makata kamano ngimane ong'adi ka okale tim maundu manyocha otime skunno. Nicole alikuwa mtoto mtulivu, hakuwa na mambo na mtu. Alikuwa mtoto wa kanisa na alikuwa anatia bidii, kwa sababu alikuwa ananiambia yeye anataka kuwa pharmacist. Alikuwa mtoto. Grace Washeke kod wuon pargi Francis Diragu magin jodak Malanete County onogo bende pod ni kod achiedh nade ka giparo tho nyathigi makayo Mercy Precious Wangeshi bende nyocha otho e masirano. To their mothers and getting reunited, the parents were happy. Personally, I noticed I could not see my daughter. I waited for my daughter to come and embrace me just like other parents were doing. But that never happened to me. Anyuola kod osiepe paro mosenindo Mercy Precious kaka japuonjre manyocha oridore kendo nyocha en achiel kuom jotend jopuonjre e thuolono mane oikore ne tieko sombe mar sekondar. Okay, she had promised always, Daddy, I'll give you an A. Nitakuletea A. And I remember even the exams that they did in the month of April, she had an A-. And I knew that even in the final exam she would get an A. Toko machielo, jopuonjre manyocha otonye masirano bende lero sigana mar kaka weche ne ochalo. Japuonjre mawatiso gi nying maok mar adieri mar Betty lero kaka japuonjre wadgi manyinge Cecilia Wanjiku nyocha orese kata kamano Cecilia wuon to duogo tho e masirano. Nikaamshwa na Cecilia, junienda nalala kando yangu, kutoka ninaona moto. Main exit ilikuwa side, moto ilianza cube 7 na sisi tuko cube zingine after cube 7 kwenda na uko nyuma, but cube 6 5 uko ndio main exit iko. Nikaamsha my cube mates, nikawaambia waamke, kuna moto ndio hiyo tutoroke. Kushuka napata congestion ya watu, so singeweza kupita. Watu walikuwa wamesimama hapo, I think so domi ilikuwa imefungwa, juu sikuwa najua ni nini. Then mimi nikasema aje siwezi chomeka, wacha mimi niruke kwa dirisha. Nikaruka kwa dirisha, nikaumiza mkono, but nikaendelea tu. Watu wakafunguliwa dom, watu wakatoka. Then mimi hapo nikaanza kusaidiana watu wenye walikuwa naruka wakiumia. Kalure gi Betty, the achiel mar odnindo mar Melin Waithera nyocha oriko lor. Gino manyocha umono jopuonjre mathoth wuok oko aruya. Juu mimi nilikuwa wa mwisho na sina air kabisa. Nilikuwa hata nimeshachoka kabisa. Hata nilikuwa nimeshakaa chini. Sasa nikasema hapa lazima sasa nitafute hewa. Ndio sasa nikapenya katikati ya watu. Japuonjre ni majegni 17 nyiso lit mare kuom wito osiepene ariyo e masirano. Kata odoko ni en to nyocha otony. Dan Olunde, Ramogi TV.